Kawuok e matendre kod madhi nyime od bura e wi wach gope ma pacho ka wadhi nyime jalup jatend piny Kithure Kindiki onyiero weche mawachore ni jatend piny William Ruto ojwang'o gwenge mag Mount Kenya ajenda mage mag dongruok kokalo kuom duond bura mar kata riwruok mar Kenya Kwanza. Kawuoyo e kinde romo margi gi jotelo mawuok e alwora no e dalane manitiere kaunti ma Meru, Kindiki wacho ni sirikal oseketo chenro madito mag gedo e gwengego. Bende otudo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi chwalo athuya e kinde oganda mawuok e gwengego. Tutakubali siasa tena ya uchochezi kuharibu mali. Acha tushindane na sera, kila mtu ause sera yake, ule atafanikiwa tumuombe akuwe kiongozi wetu, ule hatafanikiwa angoje Mungu atamsaidia siku nyingine. Jiulize wewe, mbona tangu 1963 hakuna siku nyingine tumechoma mali yetu sisi wenyewe? Si tumeishi kwa amani? So safari hii wale ambao wameleta fujo hapa Meru wajue hiyo siasa lazima ikome. We will not allow anybody to import violence